okinyi ma kawuono. Wadhi e kaunti ma Kisumu kanyo podi, warango kanyo ni jogo malaro komno ma jod bura ma kaunti, mano Women Rep. Mane ni jalup gavana mokwongo e kaunti ma Kisumu, Ruth Odinga, oduoge pap. Kendo laro komno mar Women Rep, kata jod bura ma kaunti, gi otiko mar ODM. Valentine Anyango, manyaka sani, en jal ma ike ni piny, nyadendi ma ike ni piny kuom jogi duto malaro komni. En tiere kanyo ka en jahigni 22 ike obiro kono mbele kae ka koro wachomo yiero, odong' mana ndalo machuok, ndalo adek. To pod en tiere piny mar higa mar 25. Ka en tiere kanyo ka orango ni odhi yiero kaka Women Rep mane kaunti ma Kisumu gi otiko mar duond bura mar MDG. Filgona Ayugi chung kod duond bura mar UDA. Rose Kisia Daktari chung kanyo kod ochung maonge duond bura mora mora. Rose Kisia osebedo ka laro kombe mopogore opogore e yiero ma Kisumu. Mano are higa mar 2017, higa mar 2000 bende 13 ne ntiere debe. Komni poko yude. En ang'o madhire mondo mi owuog oko higa ma yiero kaluwo higa ma yiero? En ang'o mamiyo mago duto timore? Bende te gik moko ma osesomo ka gi kacha. Jolony e weche mag siasa kod telo, wantiere go okinyi ma kawuono. Gida mana leronwa e yo malach ni gigi duto timore e yo mane. Jotelo mawuok sani ka onyedhore oko mondo mi oyiergi, gichung' kar kanye. Warang bendo kamachielo ma bende